2022 general elections to closure. Jolupo e dho wath Mandeda kod aluora mare ywago lal kaluore kod ng'anyo ma giwacho ni odino negi yore mag chwalo rech e chiro. Jolupo go wacho ni sani ginego rech to gichamo nikech gionge kaka ginyalo yoro nderini ma jong'anyo osekwako kuom ndalo 3 maluore. Johala moko bende ywak ni chenro mag uso ogore Luanda kaluore ni dukni iloro ka wuoth bende orochore e apeini matudogi kod kuonde ma giyude mwandu. Kata kamano, thoth johala to siro ng'anyo ma giketo geno ni dipo ka okang' ma kamano onyuolo olemo. Shida ma wan go makoro hinyowa kabisa ma gombo ni koponi jo Azimio nyalo winjore gi jo UDA to dang' konywa nikech wayudo rech to koro kwanyalo uso gi. Wachamo gi achama to modong' to chuno ni koro wamuomo e chieng' tuo. Nyaka ni shida mar ng'anyni chakre wasebedo gi shida kanya nikech kaka inyalo omo gik miuso Bondo nikech wan wawero Bondo. Koro kaka inyalo omo gik moko Bondo onge nikech kidhi iyudo ka dukni olor gimiwaro bende koro onge. Ohala onge madonjo nam nikech nam watiyo gi yiedhi, watiyo kod mtokni to jigore ma ok dwa nyal. To kaka wan wajiwo ng'anyo no mondo bedie nikech piny tek. To Bondo ok nyal kalo nikech maandamano opong'o ndara, dhano jo maandamano opong'o e ndara. Koro awakwayo sirikal mondo ging'e ni maandamano mitimoni ok en mar Raila. Maandamano mitimoni ok en mar josiasa. Maandamano ni en mar jopiny nikech dhano kech kayo, piny ni kech. Ok nyal tero nyathi e skul. Garama mar gik moko idho. Omiyo wakwayo president marwa gibed piny, Bwana Ruto, bed piny kod Raila. Iwinja ne ywak jopiny. Ulos wechegi. Piny odhi, piny odong' nono. Garama mar gik moko ni malo. Beduru piny mondo ung'e kaka unyalo konyo